Penjo mange ni jite gombo ng'eyo ni to en ang'o mano odhiri mondo chak timo magi te. Dho wagunda luongo ni what inspired you to do all this? Okoyot. Anyalo wacho ni gimodhira mondo atim gima kora timo gi sani, anyalo wacho ni en fwenyo, mana fwenyo ni sigana mar joluo momiwa kuonde tiegruok kata sikunde ok en sigana mamako weche te. Koro ka mi kaka nachako ne ok achako ni nawuok nadhi manyo weche mag joluo. Nabede oda Nairobi ka to aneno video moro no ket gi jafwambo machielo nasomo kode iluongo ni Akumu Richard. Otie od fwambo machielo Ramogi. To naneno video no ta awinjo ka dholuo miwacho kanyo awinje en dholuo to pogore matin. Kora temo manyo chako timo nonro e mbui ni to dhok ni en dhok mane. Koro amanyo comments tayudo ka ng'ato ndiko ni padhola. Tadok e mbui tamanyo ni to padhola gi gin kanye. To aneno ka padhola ni kamiluongo ni Tororo ma en Eastern Uganda. To ang'iye Google Map taneno ka okobor. Tawacho ni achiel kuom gima ber manyalo time ngimana en adhi chopo Tororo ka. Ane kaka chalo. Tawuok akaw gari Nairobi tadhi Tororo. Koro kachopo Tororo to awinjo ka chalo ng'ama koro chopo dala. Nikech kind kagi Tororo nitie jobantu modak nitie dhoudi mopogore opogore. Koro kachopo Tororo to awinjo ka mbaka ma ji goyo bath yo awinjo ka mako. To koro kaka chaka donj kuom ng'ato ok yot. Koro kaka nawacho e Ramogi TV kocha atiyo gi strategy moro. Ang'iyo jok ma uso gimore bath ndara. Tadhi tang'iyo matin. Uganda nitie gimiluongo ni Rolex. En chapat to riwe gi tong' gweno. Koro anyiewo Rolex matis tago mbaka matin apenjo to nyingi ng'a. Mokwongo ok en, mar ariyo yudo ka mar adek ayudo ka Padhola. Sini an Jap, short form mar Padhola, Jap Padhola. Koro gochna Ojap. Iya, pad makonye ojende gine biro gi nyinge moko opogore. Kaka koro Nairobi olok Nai, kamano. Koro awuoyo kode to wagaga mbaka maber gi dholuo. To chopo kama winjo ka gima awe laini matin. To penya to bi Japadhola dier. Aisa an Japadhola, nyuole mo nyuola town, o nyuola Kampala. Lakini Japadhola. To kosiepe go biro to koro mbako odhi otedore ahinya nikech ing'eni kama koro yudo jodhou maiye. Yudo ka speed mar mbaka bedo intense. Kanye ma koro gichako yombago. Ma gichako fwenyo ni ok apane Japadhola. Koro kanye ma wacha dier ni okan Japadhola, an jaluo ma Kenya. To gimomiyo abiro ka en abiro manyo joma chal kodi. To apenje ni to be anyalo wuoye kodi bathe matin. To nyisa ni sani to ane tich. To koro adier nyaka mi tije luor. Kora wacho ni ayie ine tich. To wagane kwano ni kiuso gini kuom sa achiel. Iloso muom marom nade. To achiwora ni omwom ni ami mar sadi sa achiel. To akaw yadok kodi e otenda atime kodi interview. Nikech no kanya timo interview bath ndara koko ng'eny. Koro osiepne moro biro odhi mbele gi uso gima no uso cha to achule kuom sa achiel mar kawe adhi kutimo kode interview. Tadhi atimo kode interview. Koro mane kaka nachako ka kete e YouTube. To mane madhongere wacho ni I opened the Pandora's box. Ka ji odhi oneno to koro ji ochako wacho ni to be setimo choli. Chutho ne poka winjo Uganda miluongo na choli gi ndalo no. Be setimo lang'o, be setimo alur, be setimo kumam. Koro kachako fwenyo to kara girube gi ng'eny. Mana biro Uganda kamanyo Padhola to koro oseyudo choli. Aseyudo kumam, aseyudo lang'o, aseyudo lur jonam, aseyudo lur par diere. Koro pacha odhi, I got mixed up by just realizing how many we are. Koro kanyo ema koro achako go ni koro kochakore sani. Koro achako wuoth mar manyo joluo. Nekech jogi ng'eny moingo jok mana biro manyo. Nabiro manyo achiel, tachiel ni osemiya dhano
grube madhi ang'wen ma koro negatim. Koro mane kaka nachako. Koro are acholi kadhi mbele, mano koro na asechako wuoth ni koro amanyo joluo. To padhola natimo out of curiosity and wanting to know more. Come on. Okay. Okoyot nyakona Mugajwang, kenda ng'eni en gima tek mokalo. Kuom kuonde misedhiego, king'iyo kitwa gi timbewa, gin kuonde mage mwarome kodgi, gin kuonde mage ma bende okwarome kodgi. Mopogre kod dhok. Kati wach mopogre kod dhok no en gima duong' okadwa kalo. Nyalo wacho nabiro chako gik mariwowa. Mokwongo en dhok. Mar ariyo en ng'eyo ni wan joluo. Nitie jo Acholi, nitie jo Alur par diere, nitie jo Shiluk, nitie jo Pari, nitie jo Balanda Bor, nitie jo Luo, nitie jo Anyua. To gimoriwo wan ni jogi kata bet ni nitie nying mapogore e chunygi, kichope to binyisi ni en jaluo. Kamano. Koro mano gimoro achiel mariwo dhok, to gi bedo ni wawacho ni wan joluo wate. We are proud of that identity. Gima chielo mariwo mabe nyanyiero kabisa en SH gi Z. Otamowa duto. Nyukta mara SH ni otamowa. Otamowa kabisa, onge in our vocabulary. Koro ka chopo manachopo Pakwach. Gimokwongo mana winjo en ni jogi wacho dholuo. Adier. To mar ariyo en ni adonje na tiyo gi bas kalore basta kao geche matindo. Koro geche matindo gi aedo Lur Jonam. Kanye mana kungo ngego na Lur Jonam machiegni kodwa jo South Nyanza. Okay. Abro lero jo machiegni gi jo Central Nyanza yore. Koro ka donji gari to ijichudo. To awinjo ko wacho pesa, to nekech Uganda watiyo gi shilling still. Awinjo ko wacho ceiling 1,000. Awinjo kamano chalre gi gimi wacho Omabiro. To ka dhi Gambela, Ethiopia, en sal. Koro SH gi Z ni otamowa. En anyalo wacho ni oko gimarach. Chutho jo matindo temo pande. Anyalo ketra jo matindo go kanga wacho dho ngere kata ka wacho dho Kisungu okiwinje. Nekech koro school has standardized our accent and pronunciations. To anyalo wacho no gima ber nekech mae gima wan. And ka mane gima pogwa gi jomoko. Kamano. Mano kaka signature. Ma kapo ne akalo yore ma Nairobi. Ta winjo ka ng'ato wacho ni wadhi e sere to itamako ni mano nage. Kamano. Koro aparo ni en gima ber nikech we are who we are. 111. 111. Kamano. Gen. Koro ka doke penjo mani penja e gima pogowa. Gima chielo okan jalony ahinya. To anyalo wacho gik maneno kata mawinjo gita. Gima neno mokwongo gima pogowa en ni joluo ma Kenya apa ni height wa odok piny matin. Aparo kendo na wacho gen ni okan jalony, tanyalo paro ni samoro waseriwo remo gi dhoudi mamoko ahinya. Oduoko height wa piny matin, to dendwa be obedo, we lightened up a little bit. Jaluo asili en ng'ama rateng', ng'ama dichol mabor, ma skinny longonaga. Ido ka pien dende rateng'. Rateng' to ng'ama bor to dhaluo mar skinny koro lale wiya kae. Kamano. Koro ki ng'iyo kaka jo Anyua chalo, jomo osiepega e mbui mar Facebook, inya neno picha manaketo. Nago picha no nekech nanyiero rawuon ni Kenya ka oka ng'ama nyadundo. Chutho oka ng'ama nyadundo. To ka chopo Ethiopia, jaluo mokwongo manakwongo neno ne obire otenda Addis Ababa, kapod adak Addis Ababa, kana donjo poda ne hotel Addis Ababa. To nekech jo Ethiopia nong'ina biro ne gibedo gi riwruok. Mano pani mano wabro wacho toke.
ne gioro ng'ato tenda mondo omiya 1 2 3 about how to the logistics mar Ethiopia. Kochopo ni cabinet reception, aneno ka ene witado oyomba kabisa oyomba kabisa to bedinde rateng. Koro nikech ang'ama rateng ne oka keto pache rateng ne ahinya, to kachopo awuoyo kode to gimoro kuongo nyisa eni nonyisa gi dhongere ni you can easily be confused gi jogot. And jogot ka gi Ethiopia sama giwacho jogot gi wuoye wi joma, I don't want to use the word typical Ethiopian. Jo Ethiopia mada chalo gi jo Somali ing'egi. O pien den gi bet ka gima gin kamano, pien den gi bet lando kamano. Koro mokwongo wacho ni you can easily be confused kodgi. Okay. Mano ne nyiso ni ijaluo to kaneni tano kipogori pien dendi bet lando. Kenya ka oka wach ni an ng'ama lando. Koro apani pien dend mar joluo ma Kenya bet or lighten up a little bit so we got shorter. So chingo kogo ahinya. Aparo chingo kogo ahinya. Yeah, aparo ni samoro be wariwo remo koro nikech jo Bantu gin jo malando. Apani samoro nya bedo ni wakiko remo gi jo Bantu omiyo dendwa obedo ma a bit lighter, wabedo malando matin. To okan jalony mana pacha. Koro gima neno eni wanyo dunde to bet walando. Okay. Ko pogore gi joluo mamoko. Mano pinje tem isewuothe go, obed Ethiopia, obed Tanzania, obed kata mana Uganda ma isebedo kigo e kambi, ineno ka jogi oywa bornde? Tanganyika gin dhana achiel kaka wan. Pogruok onge malach ahinya. Kamano. Jo Tanganyika gin wan. Okay. Onge kata pogruok kata achiel. Kata kiwinjo ka ja Tanganyika wuoyo, ja Tanganyika ma joluo apana asedhi Roria. Mane ok adhi matimo nonro, nadhi mano ne chon apani 2009. Pana nachopo Roria. Dholuo ma Tanganyika na dholuo maga. Okay. Yeah, onge pogruok. Oka ng'i jo Tanganyika ka gima gin oganda mopogore. Gin oganda wa. Erokamano ahinya. Nitie gimoro mong'e godo oganda luo ni jaluo en ng'ama jachir, jaluo en ng'ama jomoko wacho ni jaratiro, jaluo en janyadhi. Ne oganda luo mamoko ma iseriwrigo e pinje ma oko mopogore gi Kenya ni, be ma en gimoriwa koso pogruok nitie kamoro? Anyalo wacho ni ma gimoriwa. Kendo anyalo wacho ni ma en gima wan. Jaluo en jaluo. Jaluo en ng'ama janyadhi. Kanyalo mi example manachopo Gambela. Ne giloso machalo committee. Koro ji ne ng'eny joma obiro, joma nosenena YouTube, joma nosewinjo umba. Koro ging'eny gi ji obiro mosa mang'eny. Koro gikonya yiero jok manyalo interview. Nikech kana chopo Gambela nada timo gimanyien, nada timo ni ang'i kaka dhok chalore, ang'i kaka sigandwa history gi chalre gi marwa, to kendo ang'i miel kuom gik mkadek natimo ariyo kende. Sama koro no ayiero ji, iyudo ka giyiero na to anadwaro mana dhok, to nyaka giwach title mar ng'ato. Koro gisene adwani interview ng'ani an anthropologist, adani interview ng'ani en doctor, adani interview ng'ani en PhD student. Koro ma ka winje ita aneno ka nitie nyadhi mane iye ni okina ina Victor Juma, nyaka ng'e ni nitie PhD moro ni e bathi, okana ana kogot, nyaka ng'e ni ana professor. Koro mae nyiso nyadhi mane kin joluo to en kenjwa kai nene. Koro aparo ni magi moriwo wa jaluo en ng'ama janyadhi, jaluo en ng'ama dwani onyis ni ngima nadhi maber. Ang'amo somo, ang'ama riek, ang'amo chanore. Koro mae gimoriwo wa. Kendo en gima ka winjo to kakawe yo maracha, kawe ni mano e gima wan. Koro magi moriwo wa. Erokamano. King'iyo gibedo ratiro, okanyal wacho gi sani nikech pokatimo pokinono mano pokatimo wala kama ing'e jaratiro kama koro ang' sendi
wilo lwedo kanye ming'eyo jaratiro jaluo kohero gir bahati koro ok anyal wacho gi oganda moko ka joratiro to pok ayudo gimoro amora marach kuom joluogi to kendo sama chope kuondego oserwaka kaka achiel kuomgi. King'iyo Pakwach, king'iyo video ga manaloso Pakwach mar lur jonam, en Pakwach, en bungu Pakwach manopuonjwa sikul. Iyudo ka dhi nyaka ute ji, wachiemo, wachamo kuon gi rech, koro orwaka. Mana paro ni anyalo wacho ni kaka jaluo ne rwako welo eka gimbe girwako welo kamano, wan rem achiel kamano, wan rem achiel. Kit chiembgi gi kit chiembwa kuon be gitedo, obed jaluo ma Ethiopia, jaluo ma japadhola, chalo nade? Anyalo wacho ni kane wiye wil ni penja gik moriwowa, kuon en gima chielo moriwowa. En oriwowa kumora mora, jaluo kamora mora ma entie. Kopogore gi South Sudan ma pok achope, but abro chope, abro ng'eyo. To kata man Ethiopia gichamo kuon, to Ethiopia nitie chiemo ma is dominant, iluongo ni injera. Jomo osedhi Ethiopia ong'eyo. En e dhoudi gi te. Kidhi e hotel mora mora inyisi injera. To kichopo Gambela to kuon. Kuon emiyudo kanyo gi rech. Dhok pogore giwacho ni reo. Achiel en reo, kiwacho rech gin ka ging'eny. Tiyudo ka kuon gi reo bed kanyo. Koro ineno ka power mar kuon in the Gambela region displaces power of injera, which is very dominant in Ethiopia. Koro aparo ni kuon ni chiembwa, kuon gi rech en gimoriwowa kabisa kumora mora ma wantie joluo. Erokamano. E yor somo mar history, thothne wach ni wan River Lake Nilotes. Kamano. Thothne wadak kuonde machiegni gi aore madongo dongo kanyakla kod nam lolwene. Kuonde moko midhiego chalo nade? Anyalo wacho ni kachop sani podo kabedo kang'iyo historia ahinya. Nekech kaka nanyisi sama nachake out of curiosity. To gimano mako pacha ne dhok kaka chiegni kodwa. Koro nabedo kang'iyo mana kaka dhok. To Ethiopia natimo history for the first time. To kana penjo history mara nyua, nano kagimo opogore matin. Nekech historia ma wango ka joluo wuok Bar al-Ghazal mane ni Sudan, sani ni South Sudan. To wuotho kwa luwo River Nile kwa biro piny mwachopo kama iluongo ni Bungu Pakwach, apani mane kaka buge mag sikunde ma Kenya luonge. To kachopo kuchiluonge ni Pakwach. Kwa chopo Pakwach to wabet matis to wakalo kwa biro mwachopo nam Lolwe. To wadak alwora mar nam Lolwe. To historia mar joanyua ok mak Pakwach. Koro kang'iyo geographically, kang'iyo map kuma gintie, aparo ni kane giwuok Bar al-Ghazal, ne giwuotho eastwards, nok giluwo River Lake Nile. Nok giluwo River Nile. Koro mane historia ma ayudo. Agombo mondo ang'e historia mar jok man to the north, Shilluk, Pari, Luo, Bar al-Ghazal. Adwa ng'eyo historia gi toke, lakini kichopo sani, yudo ka historia mar joluo ma Kenya oluwo River Nile kuwuok Bar al-Ghazal kochopo Pakwach to kalo. To historia mar aluro koro wabiro kodgi mochopo Pakwach to ging'ado aora gidok Kongo. King'iyo jonam wabiro kodgi mochopo Pakwach to gidong' gi kanyo. Alur par diere gi alur jonam. Acholi giri wabiro go odong' e diere. Padhola emo wuotho go kabisa. Wawegi ka iwacho ne giyudo adhola kakoro wuotho ei timo cathedral. Magimedo wari padhola. Yudo gadhola gibedo padhola kanyo kaka padhola. To wakalo. Koro padhola emo wuotho go mang'eny. Koro mane kaka historia chalo. Historia nitie kuonde mochot kaluwore gi kaka wuotho. Kamano. Erokamano. Berne kaka ne chako motelo kacha ni kuongi ng'iyo wach mar dhok gi kaka achiel kuom gima ne riwo oganda luo dute. Niloso gi joma eri kamane. Iwacho kacha ni iwuoyo gi anthropologists, jomong'e sigand oganda. Jodongo be ni wuoyogo nikech gin thoth gimi wacho ni gine ma ging'e chakruok mar oganda mora mora. Anyalo wacho ni kachako ne ok awuo kod jodongo. Tourisms. Mokwongo
ne ang'ama kachopo tamanya ng'ama yude yo kaka padhola. Mani mana chako go. Koro yot mondo yud kijana ka uso Rolex moingo jaduong'. Ke jaduong' thothne ni e gweng'. To an adhi kaka center taonde matindo tindo. Koro mane monokwongo. Mar ariyo, ng'ama ojana nyalo bedo ni onyalo switch between dholuo gi dho ngere kapo ni nitie ng'ikruok weche mag tudruok kamano. Koro nawuoyo gi jo ojende. To kachopo Ethiopia na chako timo history to nawuoyo gi jaduong' iluongo ni David Ojulu king'iyo video ga. Okay. To David Ojulu ong'ama ojaduong' to dho ngere be owacho maber kabisa. Koro awuoyo gi kuom ne ng'iyo dhok kaka chalore na wuoyo go jende. To historia achako wuoyo gi jodongo. Kendo nekech sani koro bet ang'ira yot na mondo ayud jodongo nikech ka dhi kamoro yudo ka nitie osiepega moseng'ena biro to ginyalo timo chenro mar tera ei gwenge kama nyalo rado gi jodongo. Kama nonro pod dhi nyime. Gik mang'eny ma onego bed ni pod iloso iriwo kanyakla mondo kata ka chieng' ndiko buk moro manyalo nyiso nonro oganda luo modak oko mar Kenya mang'eny ndi. Anyalo wacho ni gisani awinjo kanyalo wacho gi dho ngere ni responsibility has been given unto me. Ting'o we lweti. Ting'o we lweta. Kana chako ni adwa ng'e ni magi jodhok mage. To kachop sani awinjo ni ting' nitie osekete lweta. To amor ni ting' ni okete lweta nikech chieng' moro ka wasetieko wuodhwa wase nindo. Historia biro dong' ni Kogot Peter en achiel kuom ojende mag joluo mane ochako wuoth mar riwo joluo. Koro aparo ni gisani an oting'o we lweta to en ting' ma amor ting'o. Koro chenro pod nonro dhi mbele. Pod abro dhi pinje te mantie joluo kata pinje te mantie ma wach liekore ni nitie joluo. Kamano. Kamano. Odhi duka matinya kwa Ramogi kete manaka. Get the ordinary when you can get extra. Yeah! Extra protection to shield you from corrosion. What? Or that extra clean feel that prevents dirt buildup so you can keep going further and for longer. Are you talking about fuel? Not just any fuel. The fuel that improves fuel economy so you can get extra kilometers out of every drive. Yo! I was talking about food. And I was talking about Shell Fuel Save. Every time you fuel with Shell Fuel Save, you find your X. Extra protection against corrosion, extra savings with improved engine efficiency, and that extra clean feel to keep you going. Experience the difference of extra with Shell Fuel Save, because extra kilometers goes a long way.